Janeno Lolwe Tv, ageno ni rio maber kamora mora maintie, wan bende wario maber. Achope studio ka endi kaka pile, mondo mi wagomba ka kotenre koda ngima wa, nikech cheno ni endi en mar Ngima Mwandu. Luongani Ruth Ochungo, ane makelo ni cheno ni endi, kendo ni chieng maka wuono wadhi wuoyo kotenre koda tuoche go eko mag paro. Gigo eko mamako wakalore gi paro kata thagruok mantiere dhod chunywa. Nikech wan e studio ka endi gi jalony, amiye thuolo mondo mi oler nyinge gi kama owuok e gima otimo kae to bang'e no endo wadhi adhi mbele. Machiegni e studio. Erokamano Ruth. Yeah. Ruth nyinga Moses Olungo Komo ajasuba. Kamano. To ane Kisumu ka o migao mar rito ngima. Koro kamano. Kawuono wagomba kotenre koda tuoche gi mag paro. Kaka jalony e weche mag ngima, ineno ka ngima wachal nade kotenre koda tuoche gi ma samoro nyalo mako pachwa kaka oganda. Ruth gima sani timore mang'eny. Waneno ka nitie thoe moko mabiro mwanyalo geng'o, to ithoro yudi gini giluwore gi tuoche mag paro. Ma achiel maduong' ahinya ma athoro neno kokelo sida en tuo mar kisungu luongo ni depression. Koro depression gi dholuo anyalo wacho ni en tuo mar makelo chuny lit, ng'ato winjo ka chunye lit, en gi kihondko, en gi luoro, yani achiedh nade omake kaluwore gi apaka mag ngima moneno ka dhi mbele. Koro yudo ka apaka mag ngima gi samo gin apaka ma ng'ama pache sa bera to nyalo kontene, to yudo ka apaka ni muome, tame. Koro gima kelo sida tuo mar paro ni omiyo ng'ato seri owuon. Ochare, oneno ni oneno ni makosa motimore ni en ema okele. Of course samo ng'ato temo timore to osere ni en momiyo gino timore. Samo nitie mbele kucha kuma ne kata jonyuol nyise ni watimo gini to timo. Nitie seche moko kata ng'ato nosenyise ni ma kik itim to nodhi mo timo. Koro gini konano to gini duogo nyise ni kare baba gini nong'e gini, kare ng'ama ni nyise chano ng'e gini. Koro en sida yudo, sida ni yudo ni jibe samo nyalo yuda sida moyo ngono. To nikech en obwongo ne oendere ka nyise ni en useless, yani okawo ni ene motimo makosa no. Koro mae kuma obwongo gwenyore. Ji timo makosa, ji nigi challenges e ngima ka mang'eny. To ng'ani gi depression ok ise ng'ama chielo cha. En osere ni gini an ma kelo pek ni. Kuma e pogruok mantie. Sida ma en go to en real. Samo kana no dwa kend, wach ng'ama ne dwa kende cha ogwenye. Koro en obwongo ne ok ani ji ti gwenyo nga pile. Samoro pok no gwenye mane mokwongo. Ji to gwenyore pile, ji gwenyo ma sida manomol. To en obwongo ne paro ne gik ma diponi en manotimo omiyo gima kama otimore. Koro dhi osere, ema omiyo ng'ati pok wacho ni wakawo tol mondo adera. Mondo mi kika sera kata ng'ama chielo kik sere. Kuom gima osetimore. Itimo nang'o? Ruth ing'eyo ni mokwongo gima kelo gi sida ni. Achiel mathoro kele ahinya ni oya e remo ma monyuoligo. Jonyuol ne samoro ni kod kisungu luongo ni gene. Iyudo ni imiwinjo ni ng'ato kosedere dala. Thuolo ni ng'ato malo dere e anyuola ne nong'eny. Iwacho koro ni milufa oluwogi. Oluwogi. Koro achiel gima duong' e gini ni en remo. Ka ng'ato nosedere dala, thuolo ni ng'ato nyalo dere ng'eny. Koro wan ing'eni kaka wawacho ni jachien moro ni dala no mar derruok. To of course ng'ato nyalo luongi jachien, to gima kele maduong' ahinya en remo. En remo. To depression nyalo mako ng'ata. En mani ng'ama onge rembe nyalo mana ywak to rumo. To ng'ama en rembe to ywak mana ni onge tiende dak. En koro pache paro ni odhi odere. Ono ni derruok ni dhi kelo kwe. Ok yani kideri ti dhi chuth. To kisederi ti weji gi sida chien jok. Nikech dhano ok odak kar kende. Nitie nyithindo, nitie jonyuol, nitie owete, nitie nyimine, nitie wedeni madhi winjo mapek kopo ionge. Koro nikech achiel kuom gima kelo gini kopogore ka apaka mar dak, apaka mag ngima, en ni gini bede remo. Koro achiel gima nyalo konyo ka paro ni kisefwenyo ni ng'ama udago machalo kama bet en gi yomyom, seche moko ko apaka oyude to kako behave nyiso ni
en gi sidani dwaro ni wabedo bute machiegni dwaro ni wabedo bute machiegni en ng'ama iwacho ni ng'ani ong'e kore osiepne koseng'e ni en ka gisido yude kama to bende nikech dalili mar depression be nitie mabiro nyisi ni ng'ani gimoro chando chunye. Koro osiepe ma in go onego bed ni bedo buti machiegni ka kelo yuayi machiegni go kodi mbaka gi yore mamoko mobo wacho kaka nang' wageng'e kik odonji. Nitiere kuonde ma ji odak giyudo ka thothne nyayudo ka ng'ama dichuo en kowuoyo kata gi min ode kata ka ng'ama dhako wuoyo gi min ode to dak ema ni chieng' moro nyaka derani exactly wach kosegi kama to itimo nang'o? Exactly wan gi onego bed ni itimo ne ng'ato counseling te ngimana asedak Nyanza ka mang'eny kumitime counseling mar ng'ama nigi paro mang'eny othoro bedo mana kanisa to kanisa ka kumobedo go challenge inisa mo kanisa ni onge kumitime counseling ena ji dhi kanisa to ng'ato chung kacha to yalo to ji wer to ji wuok to nitie kanisni ma nitie ng'ama obedo trainer sa counselor ma ng'ama kama onego bed ni itero kuom ng'ano to nikech koro structure opogore ng'ama nigi sida mar depression inyalo teri daktari for counseling purposes to nikech shortage of staff ng'ato nyalo dhi ni omanyo daktari mar counseling to yudo ka kendo daktari ni kero yude bedo sida. Koro achiel kuma paro ne en yo minyalo kony go ng'ani osiepene ka onego bed ni bedo alert to konyi. Mar ariyo wach Nyasaye ng'ama nigi tuo depression mo believe ni Nyasaye nitie, Yesu nitie, onego dhi e kanisa kowuoyo kata gi jadolo magileme chunye dhi yudo kwe marach. Ng'ama nigi tuo ni kosefwenyo ni sida gi ji ochako neno dalili onego bed ni obedo thuolo to ji penje. In fact ng'ato o interview mo wuoyo aluongo ni ventilate to bodok paro ni ng'ato solve problem. Ng'ama nigi sida ni manyalo wuoyo ber saidi to kene ka depression kodonjo to dalili achiel en ni ng'ani ok bedo wuoyo mang'eny jibo koda bedo butgi koda bedo dano isolate himself kaka wagombaka ni ka in depressed inano ni wuogi chori gi chien ibed kar kendi pachi monyisi ni nitie gimiparo onge obongo ni nyisi mana kaka you are useless and in fact gik matimore confirm ni ni useless to mae ma ng'ato dhi kawe tol ji te modere ne gikalo under depression ema miyo ng'ato dere onge ng'a dere ka ok depressed nikia nyathini wang'o iye to odhi odere nyathi moro min gi ochwado ni no dhi gi wuoyo dhi odere nyathino ne ni already nigi depression mama to koro mana gima koro gonye koro ing'e ni ji wacho ni satan tanyalo yie ni satan luwore belief mari to ki help to wacho ni onge ng'ama dere ka element of depression no onge godo. Depression ni wanyisi ni you are useless ka ite dhi ide. Daktari ang'o matisa ni timore kichiro ni nyathi ma jahiga 11 dere jahiga 15 dere nyute nchaka ncho wanena moro ka indi be mane weche manyien geni ka nyathi ma jahiga 9 dere ni janyuol ne ochwanye Ruth mana kaka kichon kane wadongo winje kane ng'ato dere ne gima yudo tek to ka yudo ka en ng'ama ng'ungu samo okanyal bedo gi answer te to kaluwore gi mwacho sani ni depression mako nyaka nyathi matin ok en ni orito ni ng'a osebedo maduong' makoro osebedo ng'angugu. Depression mako ng'ata nyaka nyathi matin makoro ing'e ni ng'ama osomo psychology nyalo note gi nyathi matin yudo ka nyathi is stress mang'eny modhi overpower nyathi ma chokila tila e pien nyathini okilanga ang'o matimore nyaka yudo nitie gik moko matimore ot ka kata matimore ma chando wiye koro regress oginane gicha biro ne to kiano tim nang'o overpower koro ng'amo kidaktari ibono nyathi ma udak go ka behavior no lokore to behavior ni ma latini nyathi nigi sida kiseno ka kite chako lokore pache ino kodwa bedo kar kende jitugo jichikore mpira ringo then no ochung kien nyathino nigi gima chando wiye that is part of what we call depression koro miyo kata nyithindo go nigi element of depression to nyaka yude ka kore wacho ni wai gimo be no dere ma kama jachieno ni dala no tonde moko mag jogunda oluwi tonde mag giwacho kama to ki health wacho ni en remo gino ni remo maka ng'ato no sedere
anyuola ni obed kane obed anyuola ni makanyo ming'en magerembo thuolo ni in be kata jok menyuolo nyalo dere so high matien ni nitie kuma yani kuma ok nyalo chope apaka no goyi ma nitie kuma ochope kodi makoro ineno ka iwacho ni no an makora dera to dieri in most cases yudo ni sida mantie no to sida en man ni derruok ni is not an option. Ng'ato madho sum mano to is not mano koro waluongo ni mental problem. Sida to sana mona en sida dieri to chopo ni koro derruok ni amino ni yath mano koro obongo gwenyere kamano. Ibiro yudo ni onge anyuola moro amora mane osedere kata gunde moro mane osedere ng'ato tuga dera dichiel. Ma ang'o matimore? Ma koro kwach ni en remo nikech king'iyo anyuonde. Yes. Great kwere manyaka nene onge ng'ama osedere kasto ng'ato achiel ema chake diere kade bed ni wuoye ma samoro nyalo bedo matek kaka dipim wach gi idholuo to kisungu mawacho ni over expectation nitie kiwango ni minyalo contain pressure to nitie kuma koro bari ndasi dhi muomi king'iyo thoth gik mamiyo ji dere ng'ani ne nigi expectation moro ok nodwaro kende nosebedo gadieri ma to nyaka yudi en go gadieri ino kaka ng'ato nonego dhi timo arus to winyo mane nyako mosiep dweche dwaro ni bedo best lady cha emokawo chuori manyaka tarik nosegolo manyaka ma en go sebedo ga komiti ka gima mong'eyo ma oweru ni kiny nwarom an kiny nawuok saa 4 in kiny wuok saa 5 nikech ya mabor mondo wachope kanisa saa 6 odhiambo no jogo idho ndege dhi Mombasa sim no ng'adi koro in sechege iloso idwa mawuok samo iparo ni gochi ne samo wacho ni onge tiende adek wadhi rada koro ichopo kucha koro kare ng'ani iwinjo ni ng'acha nodhi Mombasa best lady okene chalis mano ni urom go bokene kare jokodhi jok moko ya kanyo to dere makoro kok bedo kode very close to dhi en ng'ama bedo close makata ka dhi echo moningi dhi isea kode echo kata kodhi echo to make sure ni gimo ma en go nono to ng'ato chiko mna ite tiecho ni ng'ani nyalo dere echo ko nikech pressure cha nitie joma contain wa accept ni aisoro gitimore ne dhana abiro timore na iyuak to orumo to jok moko wacho ni no ok nyal timore no ko gima kamano no puku bire pache ni atimore ne ni nyalo timore mokuongo trust osiep ne chama no ko pare pok no neno gi ng'ato pok no paro ni nyalo bedo gi ng'ato kare koro ka gima timore kama kod odhi ogoega paka matek nyako mane suspect kata osiep ne ni nigi jok moko nyalo contain to nikech ng'acha ne nigi expectation mondo onge gadieri ni ng'acho ere yo moro moko nyalo neno ng'ato kendo that over expectation kodhi omis tema koro depression donjo ma ng'ato nyalo we ni an koro wach kend awerago maka ng'ama dicho chako mose ni dware oparo mana gine ne cha koro jok moko ng'in gini biro ne gimos seche ma gicho timore to ineno ka dalili onge maji paro ni okonteni bang' 1-5 days mok winjo ni ng'acha no odere kamano Ruth koro kae ndiseyo waluwe winga okonego wase ng'ato gima para Ruth depression nyalo mako anybody luore enta pek mane achiedh nade chodonjo noromo nade ing'eni luore we it mar pek no anapamani kik wase ng'ato wabed machiegni to ng'ata ma otemo dere onego ter osiptal kik wawe ni jachien onego ter osiptal mondo okonye nikech ka koro pek to waketo ng'ato yath kwayudo ka depression pek to waketo ng'ato yath to yath ok onego bed ni ichakogo mokwongo depression nitie ma koro koseket ng'ato yath ng'ata mosebedo yath mar depression en ng'ama onego bed ni osiepene wedene bedo go very close gima ochwanye to people bedo very close nikech he also can do anything onego bedo oketi machiegni gi hera en hera ma omichuno cha en hera ma kata no kidwa pako minot inisi kipaki apaka gima chwanye gengone e yore te nikech ng'ama nigi depression can commit suicide anytime
Koro en ipake makata ong'e ang'ani ole to mane kumodwaro. Eka dhi konyi. Kamano. Ikanyo no janeno mar Lolwe TV winjo gi iti ni jalno misefwenyo ni nyalo kawo ngimane onego bed ni bedo go machiegni. Gin gigo matimore e gwenge udi kuonde ma wadake. Omiyo kumoro amora ma intiere gi jalno midak go kata jogo ma untiere godo machiegni, tem mondo mi ing'e wadu, tem mondo mi ing'e ni sama koro ochieng' osegik kamani, chal ni gima chal kama chande. Nikech kwang'e mago chon to wanyalo geng'o. Wakaw yueyo matin ka oduogo kama endi to jalony dhi lero to kaka jogo ma olony e weche go mag thieth gin okenge mage ma gisekawo mondo mi gigeng' tuoche mag paro kata weche mag derruok ma siko limo wa kinde ka kinde. Medikete mana kanyo kik idhi mabor. Pod wadhi mbele kaendi gicheno ni endi mar Ngima Mwandu janeno mar Lolwe TV kumoro amora ma intiere ageno ni wantiere kanyakla kadipo ni kokiyawo TV mari arwakini machiegni wantiere kaendi gi jalony e studio ka wago mbaka kotenore koda tuoche gieki mag paro. Ang'o miyo sani endi weche mag derruok gi endi tinde ng'eny. Luonga ni Ruth Ochungo wan kaendi kod Dr. Moses Okomo malero no mathoth. Daktari kumana wawe ni powuok e yueyo kama endi to wadhi ng'eyo ni gin okenge mage ma usekawo kaka jolony mar rakruok koda tuoche mag paro ahinya ma sani endi koro keto ngima ji e andaki mararia. Department mar health wan gi mental units ma organize ga forums ma people bedo council. Koro achiel kuom gima council ji everybody nitie seche ma dhi public to nitie class mo osebedo diagnose gi tuo ni ma samoro on drugs iluongo nitie occasion mi timo ne workshop ma gibedo train on how to prevent it. Nikech yath may not be the best option. Kine ng'ato chop kuma koro kete yath to mano koro kuma koro muomo to watemo wacho ni geng'o ber moloyo dhi ajuoga. Ma achiel kuom gima watemo wacho ni everybody nikech kaka na wacho cha Ruth gini ng'ata kata no wuo kodi ka inyalo winjo daktari ma cha biro ka puonjere maber cha nyicho dere kilo gi omiyo no dere apaka mag ngima to kare en mano wacho gigi da kotem gik mowacho kotem tuo ni mako ng'ata koro achiel gima nyiso ji the whole public nyaka ng'ama koro neno achiel mar geng'o depression and exercise is the best, one of the best prevention measures. Timorako no en gima kikirit ni anto denda titen jok ma dende gi ng'eny ma timorako. Orako achiel ni timo exercise yakiseyudo ni achiel kuom ng'ama sida mwawacho ka moko kwa wacho to sida mwawacho kaka samoro nindo lalni samoro idwa ni bed kar kendi samoro idwa mani ywagi achiel kuom gima nyalo konyi maduong' moloyo yath en timo exercise. Kineno karingo culture ni ok oyie gi ringe samoro ineno ni ng'ano ng'iewo ndiga riemb ndiga many ndiga kuma samoro timo pith riemb ndiga mondo sweat. That sweating relieve the stress to the brain miyo you accept challenges owinjore exercise achiel kuom gima duong'. Nutrition be wacho ni ber to ok anyal explain how to gima ng'e ni ng'ato onego bed ni tiyo ga lot of vegetables and a lot of fruits gi protein olembe wiyo wila wacho kisungu olembe kod alode gi chiemo mag proteins gi iyudo ni be kele to I can't explain how mano nutrition is chiemo nyalo konyowa kanyo. Koro magi gik mwatimo machielo wa advice ji ni wach Nyasaye ber ma engima na duto jogo duto maseromo kawacho ni gichich ni Nyasaye onge they end up very poorly. Wach Nyasaye ber kendo kisikidhe itudori gi wach Nyasaye bede interact gi ji is very healthy. Ng'ama nigi depression watemo mondo interact gi ji, avoid being alone. Gimoro madake timi bedo kar kendi makoro ina ni iling ne paro samoro wacho ni adhi somo no be kisomo tem ibed kuma ji nitie kata jok ma enemies ni tiana nigi distractive from thinking. Ng'ama nigi depression paro ni think deeply mae ma koro lale seriously bedo kuma ji nitie in fact kata ng'ama ku winjrugo or distractive from our thinking to mabro konyi. Koro mae ma government temo that department koro ngene department mar health ka kuma wane gi challenge ni most of the activities preventive measures
gin girito dona ni fund maka dona pod oling to wading ma koro githiedhi ng'ani noyud ka dwa dere to tony okete yath is not very good. Yath moro amora nyaka aspirin onego muonye ka nitie gima chuno. Depression kiseketo ng'ato yath to chieng' ma yadhno kotiyogo tichalo ka gima in makori nege nikech yath chama chalo gima make ma kodhi owe yadhni moko muonyi to gicha duogo ne matek. Koro watemo mani ng'ama nigi sida ni onego bed ni bedo otimo exercise kaeto bedo close with friends or interact. Mano e gima anyalo wacho sani. Mondo mi koro gike okang' ma ng'ato imiyo yath mar tuo mar paro en ng'ama ngimane osegik machalo nade? Ruth, mana kaka wacho ni cha nitie kuma depression dhi makoro ineno gik ma ji ok ne. Nitie seche ma koro iwuoyo gi jok ma ji ok ne, inti wuoyo kendo neno gi ma koro odonjo mental state koro odonjo bongo ma koro iluongi ni oteri loka cha obongo ni koro ok sawa chiegni ringo neko en koro iluongo ni neko. Nitie ng'ama nigi depression ma koro obedo admitted nikech depression. Koro gima wathoro lamo ga ni ng'ama nigi depression kanyalo fwenyo ni en go to bet ji okonyore to komaki ma koro iwuoyo gi jok moko ne ineno gik ma ji ok ne ma chuno ni akanketi yath nikech koro muomi ni to yadhni wathoro delay watemo gik ma wacho ka mondo otimre waketi machiegni watimo ni counseling nikech samoro apaka mago icha ji samoro nene samoro you lost a husband or a child or a parent, a relative nyaka ni lose cha to koro ineno kasti isiko in makendi ywaka seche moko koro gini kosebedo diagnose kotamore rumo to iketi yath. Koro koketi yath to pare ni yath ni bobedo go for the rest of your life nikech thoth joma osekete yath mag depression seche ma yath cho opo ochung' nyalo chung' ni en mabor gi kar yath nyalo chung' ni koro kodwa yadhno gicha duogo ne matek ma sama yudo ni koro to der koro ng'ama kama iketo machiegni iyoe i make sure ni otimo exercise. The family must be very close to this guy nikech anything can happen. Kamano ruth kaka jalony ineno ka en age group mane ma tuo ni endi mar paro thoro ahinya nikech wang'eni wan gi joma dongo moti, wan gi joma mine, wan gi kwere, wan go jende makoka, wan gi nyithindo, wan gi jok mabe ntiere middle age kai. Ruth, it is just my estimation. Taonge specific data manyalo wacho ni gin jok ma tano ka jok ma ni active reproductive age ka karwa kai thoth gi dere. Mana kaka na wacho mbele ni onge ng'ama dere ka nok bedo depressed. To nikech expectation magwa samora not realistic. Tiyudo ni jomo osebedo mabit dongo matin. Gin be gidere to okagi ng'eny ahinya. Koro thoth joma dere ni below 45 ka. Between 20 and 45 ka githoro bedo mang'eny. To mano ko ulo ni koro jok mosekalo kidere. Naneno ka ng'ato ma chuor vice chancellor madhako makoro kawach nyinge ka apaka nogoyo ma odhi odere ka koro vice chancellor nochisiwa ni gi ng'ato kandu iwinjo gin joma dongo ma nyithindo nosenyuom to nosenyombo gin e dala kendi koro yudo ka dayo midago ni chiegini kar nigi ng'ato oko koro gimno ok ipar ni nyalo bedo ni adieri koro ing'en mae madhi muomi ne en gima pok obiro e pachi ni gima kama nyalo timore samoro pok inene unyuolo nyithindo modhi duka tedo kapok ineno koro gima onyisi ni ng'eyo gima kama timore tikawo to omiyo oonge age limit gini akian koro jaduong' masirore gi luth dipol ne nyalo tony to data joma thoth between age of 20 and 45 kato gi ng'eny saidi sani mwawuoyo kodi kani nitiere ng'ama depressed kata tuo mar paro chando to osemanyo kumunyalo yude konyruok nikech ing'eni ng'ama nigi tuo mar paro thoth gi ok gidwa ni giwuo to neno wagi lakseche gieni binyalo nyise ni kadipo ni en kata mana e alwora ba Nyanza kata en mana Nairobi kata mana Mombasa kumunyalo dhiye mondo mi oyud konyruok. Gima paro ka en Nyanza ka to kubiro Kisumu district hospital
to we can guide him on where to get help. Nikech wan gi unit mar mental unit morning obeni inge sida mantie Ruth. Dhano kidwa associate gi ng'ama wiyo gwenyre. Tanyiso ng'ama neno wani ok en hero mari mondo wiyo gwenyre. Gini ok en hero mari, en yomyom mar awacho ni yomyom mar obwongo mamako ng'ata nyaka wajo mawuoyo kodi kagi ok ospewa. Kopo isebedo gi dalili moma in chunyi neno ni akawo ngimana oko, in gi depression. To depression en gima inyalo geng'. Gima chandi no ok in mokwongo chandi kendi, ma be ok onego bed ni in koro ineno ni derruok ne option. Derruok no is not an option. Nikech ngima ka ok in kendi, in gi jonyuolni, in gi nyithindo, in gi wedeni ma moko in mirito. Samoro dipo ni ineno ni gin magiriti, to bedo ni kanyo no is very important to them. Koro ka in Kisumu ka, tanyalo wacho ni kibiro Kisumu District Hospital, wan gi mental unit manyalo guide you on who to help and where to this person is. Yeah. Come on. Wan kai ni mondo miwa kony, wan kai ni mondo miwa geng'. Come on. Wuona gi jalma osiko ne mana mina ode, kata wuon par ni in nyaka chieng' mar derani. In kamina nani? Iwango ga ya mang'eny nyaka chieng' mar derani. Samoro wuoyo mo wacho kai ni nyalo kelo lokruok ne ng'ama chielo. Kamano. Yes. Mato koro awacho kaka ne ji osewacho ni inyalo luongo Satan. Satan koluongi nyalo biro. Kendo respond piyo. Onyalo respond piyo kono ni kanyo nyalo bedo welcome. Inyalo poketimo gima kama. To aspect ni akian koro ng'ato nyalo wuoyo moko ngi gima wacho, to in most cases jok moko wacho ka dieri o consider mano. Oneno ka samoro ng'amo dago ni kelo ne pek. To gima temo wacho ne dhano moro amora, apaka magoi osegoga ji mang'eny. To patience pays. To derruok pok no okelo konyruok moro amora ne in kata ne jok makoro dhi we chien. Kuma idhiye no, ji dhi te. Kuma idwa dhiye ni dhi dericha, ji biro dhiye te maonge raka omi idhiye. Chieng' ibiro chopo ibiro dhi kono. Koro an akwayo kama, ng'ama nigi ng'at ma odak go moneno ka samoro dwaro ni obed kar kende, ok odwa wuoyo mang'eny. Ng'ano nyiso dalili ni en gi sida moro e chunye, ka ng'ato nyalo miye thuolo mondo wachi, tidhi bedo bute machiegni hoye mobed thuolo mowuo kodi. Seche mowuoyo kodi cha, chunye feel relieved. Chalo maka gima in mani wuoyo ne. Ng'ama depress in midhi, imanyo kaka ituge mondo wuo. Kiseno ko wuoyo timiye thuolo wuoyo. Ko wuoyo kodi mi wuok midhi, to obwongo ne interpret ka gima in mani wuoyo ne. Nikech sami chiko iti cha neno ne oroma. Ineno ne oroma. To nikech na wacho mbele kacha ni ng'ama nigi depression sere kende. To kisedhi mo wuoyo kodi miye hocho makende, miye picha ma imbi neno ni ok en kamano. Sida min goni ok in mokwongo maki. Iyo miyo chunyi kik par ni koro in ng'ama useless, ok in useless. Magi sida mamako ji te, to kivumilie kite wech Nyasaye, to ibro makal. Magi biro maru, monge gimo kirum. Yeah. Kodo bed to, en gima kamano. Kamano lu. Neno Lolwe TV, kae wan gi puonjruok malach, maka diponi nyalo chiko iti, nyalo yudo konyruok. Tuo mar paro mako nyaka nyithindo. Omiyo ka diponi ni janyuol to in gi nyithindo, neno ka nyathi kiti chako lokore. En nyathi mane nohero ga tugo, sani ok otugi. O nyathi mane kata ka chiemo, tinde neno koko chiem, sano chako bedo gi ywak mang'eny. Penjiri kendo nonri, oe kete machiegni mondo mi iywa pache ming'e tang'o matimore. Bede kata jogo madongo bende. Samoro neno ka minodi, sani koro nen mama manego ga mbaka mang'eny. Sani neno koro mbaka ne odok chien, mondo mi otim na gige ne kikuo kopondo. Mano be nyako beni iloko pachi mondo mi ing'e tang'o matime. Kae wuon paru nen jalno ma samoro ling. Sani koro wuo mang'eny. Nyaka tiketa ne ang'o question mark tang'o matimore. Mondo mi wakony magi nyaka walan kata nyaka wapuonjre dak gi jowa kinde ka kinde. Aneno ka sama wawang'o kata kamano, nando mondo mi wawacha chiel mogik hakoro watieko. Wach mogik en depression, nyalo mako ng'ata. Ng'ato tim exercise, ng'ato consult, ng'ato obed machiegni gi wedene moparo ni nyalo bedo gi sida. Mano gima nyalo wach mogik. Gikanyo no janeno Lolwe TV, mai makelo wa giko mar cheno ni endi modiochieng' makawuono. Adwoko erokamano ne jalony Dr. Moses Okomo kuom lero mathoth kuom yarno atie wach ni endi mondo mi wang'e mang'eny. Ageno ni in bende ipuonjori janeno Lolwe TV. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni cheno ni endi mar Ngima Mwandu mabiro ni Ngeso ka Ngeso sa 10 midhiambo. Watudre kendo Ngeso manyien oriti masani bed gi odhiambo maber.
Erokamano.